Your Excellency, ka koro watieko, wachni ma intiere go mogik ne jokanyanam kaachiel kod jo-Kenya motegno. An mokwongo agone jo Kenya erokamano kuom bedo gi chir kendo gi hoch kendo gi muolo kinde gi duto manyiso ni wan e campaign mokadho ka duto nyaka sani. Mar ariyo, adwaro mondo jo Kenya obed gi chuny matek ni lweny mantie ni en lweny mapek to chuny matek ema biro loye. Omiyo adwaro ni jo Kenya mondo oriwre kik giyie mondo opog gi kaluwore gi migawo mar ukabila ma in ja Atwara, macha Jalang'o, macha Jaluo, macha ja Tok Odera. Kenya ni en achiel thurwa ka. Wanyalo loso kanyakla ka wariwre. Ne jodongo owacho ni riwruok e teko, kinda e lweny. Omiyo gima anyis jothurwa ni kama wantie ni pod wan gi hope. Ok wan kama jomoko luongo ni hopeless. Kama wantie ni wang'eyo gima wamako. Wang'eyo kuma waaye, wang'eyo kuma wadhiye. Wang'eyo ni wan gi teko mar chopo kuma wadwa dhiye. Koro akwayo jothurwa mondo omed jiwowa lwedo, mondo omed lemonwa mondo wakadh kama wantie ni, wachop loka cha. Erokamano.